Warango ni sigana mar gweng' miluongo ni Bodi Kolunje ma yudore e kaunti ma Kisumu. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo ma bende maloso chendo ni osewuotho olose nyaka Ramogi kendo ma eng'e gwengewa ma kawuono. Nyakaramogi ajuang' machiegni kendo e tielo machielo e chenoni mar ng'e gwengewa. Jumani kalapapla mar ng'e gwenge owuok e kaunti ma Siaya ofuyo ma obiro piyo e kaunti ma Kisumu e gweng' mong'ere ni Bodi Kolunje. Nyakaramogi ka iselimo kata isewinjo nying kama iluongo ni Bodi Kolunje, ang'o mabiro e pachi? We wawinj anena ni jodak kod johala maluorani to pachgi chalo nade e wi nonro mar nying gweng' ma Bodi Kolunje. Ndi maji mang'eny chokruok bete. Wan gi beaches mwalo kae, wan gi beach bao, wan ga sat, wan gi Kobudho, wan gi Kagwena. Lakini jogo duto te ka gisetieko ka chenro gi mar uso sechopo osirumo kocha. Tiyudo ka jontie joma biro kacha cha mauso rech, ji mang'eny koro biro kae ma koro nyiepe. Koro mano e kaka wayudo ni nying mar Bodi no biro. Bodi ka no ne central place ma en central place matene gwenge nitie kae machiegni kode, wan gi Kochola, wan gi Wawaria, wan gi Kolunje ma piny ka. Kono wanyiko kete ni Bodi obed center kaka nochake ni Bodi. Nen center ochalo gima no ochakre gi center moro mane ji rome titime e business moro matin tin. An kano kenda kara ido kana en Bodi chiro ma Bodi nen Bodi chiro kanyo. Gweng' nochaki Bodi Kolunje kichoriwo clans adek, Wawaria, Kolunje kod Kochola. Koro mane mi ochaki Bodi Kolunje. Bang' winjo paro mopogore e wi kaka jodak maluorani lieko kotenore kod nonro mar nying gweng' ni ma Bodi Kolunje, we koro wawinj anena adieri motenore kod kuku mar wach kuom jodongo mane nitie kotenore kod nonro mar nying gweng' ma Bodi Kolunje kendo kaka ne ochakore. Nen Bodi ma nyiri machon ne goga Bodi ka gimiel to gigo Bodi, gimiel to gigo Bodi. Koro momiyo nokaw miendgi no magi kawo gichako godo chiro ni. Koro kae pap kuma ni ji mielie ema nokelo nying Bodi Kolunje. Bodi nochakore higa mar 40 ema ne Bodi ochakore. To Bodi obiro bira kanoromo 57 to nokete center kanyo mane ochak pogi udi mane ochak miyo ji 57. To Bodi nochakore kamoro mwalo koni to bang'e no kanyo mokele ka. Nyakaramogi bang' winjo nonro mar nying gweng' ma Bodi Kolunje, we koro wawinj anena ni gweng' ni ma Bodi Kolunje umelandre kod weche kata timbe mage. En kar rech to kendo wan joma nigi kwe kabisa. Koro kidhi Bodi Kolunje to nyaka dhi nwang' rech. Koro mamo ema lando wa ahinya. Wajo lupo, mar ariyo wajo ngware. Mago yoro mwanya yoro go pesa. Jowa moko be Bodi ka be chodho kuyo aora kae, wan ga aora moro wath Lwanda ka olo pi Lake Victoria piny kae. Koro wan wabe waja chodho ka kuyo piny kanyo. Wan wahero tich matek, wan walupo, apiko bende wariembo makata in kating'i to iwinjo na ting'i maber. Then pur bende wan go. To bende nitie dongruoge ma Bodi Kolunje osenyuolo e ngima jodak maluorani. Bodi nigi dongruok koro moko moromo to ka ahinya. Inyalo kwano kaka koro tayani chido ma jo county council ochielego ni koro miyo bedo control. Chan kanda naneno ken mana ot achiel kama dukni mag lewni kende mane tung'. Koro sani dongruok obedo mang'eny, choche ginene bache nitie, tende nitie, dukni dongo mang'eny nyalo dhi oko mabiro gedi e iye ka. Wan gi chiro manoger ne mine ma mine nyalo use. Bende wan gi osiptal mwalo kae. Koro mago nonyuolwa ka nawayudo, osiptal to nawayudo lakini improvement mare to sebet. Chiro to nawayudo ka en chiro kamano, lakini at least sani en gi mochiel kendo mine wantie in an closed area. And then bende nosetim allotment, ma jiniga allotment letters, kendo allotment plots. Miyudo ka sani kidhi Bodi tibiro yudo ka nitie plots mantie within chiro ma ji use. Sekondari ne onge ka gweng'. Gisani king'iyo tiyudo ka sekondari omedre ka ariyo. Wan gi moro Kanam kae, Abol Girls, to wan gi St. John's Nguruka ma bende mwalo piny kae. To mar ariyo mane awacho be gweng'wa ka Bodi wa kae security light ne onge.
sani waneno ka wan gi security light kae makata ka wuok ka dhi madho gira moro kowino kachacha to ler menya ka donjo karomo jo ayuega kacha. Tinde lokruok aneno matin makata ka pneumonia moro liwa matin tadhi to ayudo yath adogo dala. Kongo nochakore nayudo ka en mana chiro matin mabe ne wabire kata kwa simbu kuyo to wabiro mama matwa use alot. Koro sani ayudo komedore ohingo kaka ne entie choncha. Tindo gerore nyaka ute mag polisi gi neonge chon tinde nitiere. Kata bedo ni gweng' ma Body Kolunje jodak kwano dongruok achiel ariyo adek. Rem mage ma pod gin go magiwacho ni ka okele alworani to gweng' ma Body Kolunje biro medo dongore matingre malo kaka gwenge mamoko. Waonge gi ndara madonjo e chiro. Mano kende kwayo mwan go maduong'. Wan gi polis kae 200 meters from kama wantieni. Lakini Body kae gima timore maduong' moingo nyiepo en kuo. Koro gima wanyalo kwayo sirkal marwa. Number 1, ka ginyalo timo reshuffling mar polise ma wan go, mano nyalo konyowa the most. Nikech wafil ni jogo gisebet ka for a long time ma ji ong'iyo kodgi. Nikech iyudo ka nyaka ne polise go bi, onge suspect moro amora mosetimruok nade, mosemaki. Koro kuo ng'eny Body ka kabisa. From Body kae nyaka Kombewa is 100 shillings. Lakini sani nitie daraja mano kethre ma ji ok nyal chopo Kombewa. Koro ji koa kae ji luoro nyaka yago. To minewa jowa ma johala tiyo gi pesa mang'eny. Nikech sani koro kia ka nyaka yago en siling 200. To kalure gi ekonomi masani pesa no ok nyal yudre. Koro ndara rach kabisa. Ng'eng'wa wayudo ka koro nyaka ne watiek skul vijende odonje ngware kae. Jatelo made mak kata nthiwa gi tok tieko skul onge. Wan go boke utewa to jatelo madang wadhi ire be onge. Koro wan un kaka joramogi wakwayo unia wan vijende makae oboke watowe ot. Bi uru ng'e ni tok timo form 4 kae. Ere kaka dang okonywa. Ahinya ndara wan go marach kabisa ahinya. Iyudo ni samoro ting'o customer. Samoro uwinjoru no titing'e gi 150. To idhi kiere goe kata piny be ilor nyaka 70. Koro mano gino hinyo ahinya. Koro gimwa kwayo sirikal James Nikal ong'inwa wach mar ndara ni ahinya. Ndara omukore ahinya makata mitoka ok luw. Koro gima rach ahinya to ndara marach kono nikech kaka wawuothi kata kwa dhi Kombewa maonge. Ndara rach ahinya kata sani reja okethore. Ok ober. Koro ndara ne moywaga nikech kaka wuodha dhi Kombewa nadhi kada chiro kadhi. Market day bi wadwaro ndo bedie manwa propose Thursday. Mondo bode omi market day mare. Nyakwaramogi mana kamano wasewinjo nono mar nying gweng' ma Body Kolunje mayudore sub county Maseme monyiso ni nitiere nyimine kod mege moko mane miel ka goyo body ni ema bo medo nono ni to igoye yo machalo nade. Ka opogre kod mon Nyakwaramogi wan bende gi body mayudore sub county Manyakach kuno bende wabolo mondo wang'e ni to body makono ento nono ne chalo nade. Omiyo kikidhi mabor medikete mane wang' joe mari mar Ramogi nikech juma manyien bende duogo ni kod nono mar gweng' machielo. Oriti masani erokamano kuom bedo kodwa. Nyinga Millicent Adhiambo kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Machiegni kendo Nyakwaramogi